pia atulazimishi. Ramogi ka piny mangima nyodhi odiechieng' mar komo nyuol, jodak e kaunti ma Kilifi orwako chenro mar tiyo gi yedhe mag komo nyuol ka giwacho ni konyogi e chano tijegi kaluwore kod yuto margi. Wachore ni e kinde machien chuo e kaunti no ne ok orwako weche mag komo nyuol, kata kamano sani girwako kata ginywako lwedo ka gijiwo mine mondo mi odhi nyime kod chenro mag komo nyuol. Jochiw thieth jiwo oganda mondo mi ochope ute mag thieth mar yudo yedhe ma opuodhi mag komo nyuol. Pande wangu mimi nimeona ni jambo mzuri sana hakika, kwa sababu ya maisha venye yanageuka kila saa, umuhimu wa kupanga uzazi. Mimi naombea wasiogope, kwa sababu jambo hili ni zuri na linatusaidia. Hali yetu ya mapato ni hivyo tunavyojua. So ukishatumia dada ama mama haitakutatiza, kwa sababu wewe utafanya kazi zako na mtoto wako atakuwa vizuri bila kumtatiza. Si kitoto ni kichanga, unatakikana kwenda clinic, unatakikana ukipeleke skuli, ate vinakutatiza. What we have been encouraging in the Department of Health in our county is let them come to the health facilities. Let's have a discussion between us and the parents, and also between us and the schools in the sectoral discussion, so that we are able to give them the services. Otherwise, they end up